Chunya mor gi Nyasaye mane owaro ngimana, Nyasaye mosekela e duond TV mar Lolwe. Nyasaye ni ber kendo en gi gik moko duto. Yiene walem eka mondo asom kode muma ma Roho Maler oketo e chunya sani. Wago erokamano Ruodhwa nikech herani gi ng'wononi gi lochni gi dwaroni gi tekoni mosiko chwere manyaka chieng'. An ka kaka giri mar tich. Ka ok itiyo Ruoth onge gima datim. Aketo studio ni e lweti gi joma tiye te. Aketo wuon gi bende e lweti. An be ngimana nie lweti, jowinjo ngimagi nie lweti. Ng'ama nigi chandruok achiwo kuomi Nyasaye. E wach madhi yalo sani ma Roho Maler osemiya mondo itimie gik madongo. Imi nyingi mosiko yud duong' e nying Yesu Kristo alami kayie. Amen. Adwaro mondo wasom kode muma ka ok aketho kinde. Zaburi 56 matindo aboro wacho wach moro. Muma wacho niya, Ing'eyo chandruok duto, chandruokna duto, kendo isendikogi e kitapi, pi wang'a bende isekano. Chieng' ma aywakni, to wasika noringi, kendo ang'eyo ni Nyasaye ema konya. Chunya odendo Nyasaye maduong'. Wach ma Roho Maler omiya mondo asom wacho niya, ni Nyasaye ong'eyo chandruokwa duto. Chandruokna te. In bende kisomo Muma, to Muma biro wacho ni Nyasaye ong'eyo chandruokna. Tie gima temo wacho ni an asome ni ing'eyo chandruokna duto. In bende kaw Mumbi mondo isom. Ibiro yudo kondiko ni ing'eyo chandruokna duto. Tiende niya, sama some ni Nyasaye ong'eyo chandruokna, ibende isome ni Nyasaye ong'eyo chandruokni, nyiso ni an kod in Nyasaye ong'eyo chandruokwa. Haleluya. Koro Muma wacho ni ing'eyo chandruokna duto kendo isendikogi e kitapi. Chandruokni ma Muma wacho ni chandruokna. Tiende ni som koda Muma, kik iket ni an masomoni. Kaw Muma isom Zaburi 56 matindo aboro. In ema wuoyo kodi, som Muma no mondo iwinj gima Muma wacho kodi. Andika lero ni ing'eyo chandruokna duto kendo isendikogi e kitapi. Pi wang'a bende isekano. Chieng' ma ywakni to wasika noringi kendo ang'eyo ni Nyasaye ema konya. Haleluya. Koro adwa ni ing'e sama chako yalo ni ni chandruok ni Nyasaye ong'eyo. Awacho ni adiera ni chandruogi Nyasaye ong'eyo. Ndiko wacho ni ing'eyo chandruokna duto kendo isendikogi e kitapi. Tiende ni chandruok ka chandruok mikale Nyasaye ong'eyo. Hey, kendo ndiko wacho nondiko e kitape. Nyasaye ndiko e kitape. Nyasaye ndiko e kitape. E chandruok te, chandruok ni te, e chandruok ni te. Nyasaye ong'eyo kendo ndike e kitabu. Mano wach mochandi gimitim ni many Nyasaye no. Mikone ni dongo ndiki ni ng'e chandruok na te kendo indiko gi e kitabu. E kinde moko nyocha wacho ka ni ka ng'ato lemo to nyaka ong'e kanisa moleme maber. Haleluya. Nikech jasigu osewuok oko mondo olor kanisni. Jasigu osewuok oko mondo oketh wach Nyasaye. Muma wacho ni ok waked gi ringruok gi dhano kata gi remo. To wakedo kod jolweny, joloch mag pinyruodh mudho. Joloch mag pinyruodh mudho go gin ema ginyalo miyi direction marach ma gichopi e kiwango mar donjo kama rach. E kinde moko nja golo ne nyako moro jachien to nyako no kona ni jachien me iye kona ni ni ii. Dong walemo kode. Kendo pastor ne en dichuo. Ma nyinge ng'ane ng'ane mok abi tajoni ka. Kabind pastor no boka fulni. To kare pastor ni ok luong nying Yesu e kanisa no. Muma be ok som e kanisa no. To kane okawo nyakoni to odhi omiyo telo. Koro odwaga ni idhiga e yalo e chokruoge mok ang'e ni chokruoge gitimo nang'o. Gidhiga yalo e chokruoge to mama ni odwa noyal. To mama ni nikech nokawe kowuok e kanisa mar jomowar, okia kaka odonjo en opo ni en kuro. I don't know, ok anyal lero. En ema ka en kata otimo nende no kende an ok anyal timo. Nikech an tichna ne lamo ne golo ne jachien. Kara nyathini leme e kanisa mar jo devil worship. Kare tinde gin agina tie nyaka e estate in inene mano kanisa ma ji chokore gin gi vipasa sauti and all the rest idonjo ni mano ka Nyasaye kumbe mi nokete mokawe morwake e piny ruodh mudho morwake ei nam e bwo nam piny koro onyuolga kuro to odhodho nyithindo to kata en ana dhano kaka an kama non kanisa mileme E sama nakedo kod chunjegi mondo owe to gikona ni mawago nade to kata sama iwuoyo koda ni to osedhi e piny e, e bwo nam piny odhodho nyithinde ma nyocha onyuolo kuro onyuolga kuro tiende niya inyalo kaw nyathini tiwuoro ni in kode to otere e bwo nam onyuolo nyithindo mitimogo misango apako rabi to in tiwuoro ni in gi nyathini Non kanisa mileme. Ariyo ne mano, aluoro ng'ama we nyathine pogore kode ni leme din moro boleme din moro. Ikia kama entie. Eka sama nanyono piny gi teko mar Nyasaye mondo agol jachien kuom nyakoni to gikona niya, ema wago nade to mission manwaro notim to pok otieko. To owuotho gi ji adek, mon ariyo mowuothogo oko ka gin ji, to e bwo nam piny kacha gin thuonde, wigi ji to dendgi thuonde. Atemo penjo ni nyisau nying jogi ni hapana. Tapenjo ni to nyako ma koro awuoyogo mudhi omo na piny ruodh mudho ma madhodho nyithindo ei piny. Nyisauru umiye nying mane? Wamiye nying mar powerful. Apenjo mano to nyisa ang'o? Ni in iwinji ni wamiye nying mar powerful. And don't you know that? Ni no giwuoyo koda gi kizungu. Ni jachien be koro wiye wach. Omeya pembe ni en be koro ong'e kizungu. Apako Nyasach nyiseche. Muma wacho ni ing'eyo chandruokna duto kendo isendikogi e kitapi, pi wang'a bende isekano. Chieng' ma aywakni to wasika noringi. Nitie wasigu ma pi wang'i kende tiekogi, pi wang' tieko wasigu. Nikech ndiko wacho ni chieng' Nyasaye ong'eyo chandruokwa kendo osendiko e kitabu. To chieng' ma waywakne to wasigu ema ringo mike, pi wang' mariembo jochiende, pi wang' ok mar mirima, pi wang' moa kuom Nyasaye, pi wang' migogo chongi piny ne Nyasaye, pi wang' mok idwa chulogo kuor, idong' ne Nyasaye ka pi wang'i chwer. Ndiko wacho ni chieng'no to wasikwa biro ringo mike, wasigu ringo mike, wasikwa ringo mike. Nikech Nyasaye ong'eyo chandruokni kendo ndikogi e kitape. Ket pi wang'i mondo obed chiembi e kindi gi Nyasaye pile, mondo wasigu mamonji oringi mondo oke. An be an ka mondo aland ne jachien ma jasigu ni pi wang'a biro miyo ke Pi wang'a biro tieke. Ha, pi wang'a. Ok ing'eyo nondiki e muma ni chieng' moro Josafat kadhi kedo kod wasike to paka paka Nyasaye mane jo-Israel pako nomiyo wasigi ogore kendgi. An bende winjo e chunya ni wasigu momonja. In be amedi, I encourage wasigu momonji dhi rado kendgi nikech ondiki e muma mar apar mar chik ni Nyasaye biro rado kod joma rado kodwa. Gibiro biro oganda achiel, to Nyasaye marado kodgi biro keyogi sidienje abiriyo. Awinjo e chunya ni kar owinjore Nyasaye ke wasika. Ondiki e wuok ni un to un utina, an to anagwedhu. Kendo bang' tiyona an Jehova, to wasiku momonju noke, anaor pino mbeleu mondo okaw wasiku. Anarad kod joma rado kodu, Mana bang' ka wasetiyo Nyasaye, aba winjo ni kata kawuono atiyo ne Nyasaye mondo wasigu marado koda Nyasaye ok sidienje abiriyo. Muma wacho ni Nyasaye biro tiekogi. To ok notiegi dichiel. Kuom mano, ka wasika gin ji 100, Nyasaye biro gologi e nyima one by one, achiel kachiel, ok te. Ng'e ni sama ogologi ni to wi mamoko ka wil ni giwuoro ni pod gin gi teko. Nikech ndiko wacho ni ok nagolgi dichiel. Tabiro gologi mos mos. Nikech kagologi dichiel, dipo ka piny odong'o bungu mondiegi odak e mosandou. Koro an be ok adwa ni ondiek osanda, to adwa ni nyie wasika momonja mochoma tir. Jehova ogolna achiel kachiel. To Ruoth ema biro ng'eyo kaka gologi, ok an. Mar Nyasaye ndike Zaburi ni anarad kod joma rado kodu, anaked kod joma kedo kodu, bende analer gi joma lero kodu, mi anakaw kuot gi tong' kod okumba, eka anageng' yo ne wasiku. Mor gi jal mayalo mabiro geng'o yo ne wasika mosemanyo loso plan mondo omanya. Wasika maketona bura pile. Ndiko wacho nang'eyo chandruogene duto. Asendike kitapa. Nyasaye osendiko chandruogi ma kata wasiki ketoni bura. Buchgino biro lokore kodgi. We chandori. Koda gioro ji nikone oponde buro chunji lo. Haleluya. Ne kata gimanyi ka juoga livi konto koda gimanyi ka wajambasi kod ibiro landi ni in a missing person kapok imiss Nyasaye ong'eyo chandruokni Nyasaye ok wandiko gi kitapi e kitape ndiko wacho ni sama waywak To wasikwa mabiro ringo mike. En sa mowinjo koro ywagi ni Nyasaye nikech wasigu omonji. Wasigu ng'eny. Gikelo typhoid, mago wasigu. Gikelo wich mawil, mago wasigu. Gikelo malaria kod midhusi, mago wasigu. Giywa yie mbofwa, mago wasigu. Girwaki e kemba, mago wasigu. Gidonjo ni e kot maonge gimomiyo, mago wasigu. Rwaki e jela with no reason, mago wasigu. Gikelo ich mamuomore, mago wasigu. Ondiki ni ndalo ma waywak ne Nyasaye to wasikwa ringo mike. Kawuono an kod wach ni nyaka wasiki ring make kawuono e nyimi. Kendo in ema ibiro go sime mitim neno gik ma Nyasaye otimoni nikech Nyasachwa to nyalo riembo wasikwa, onyalo ringo kodgi katera. Be ing'eyo ni Nyasaye ma wayalo norado kod wasik jo-Israel mobaro nam ma nam obedo yo mochako kelo pi mochako umo Farao gogandane mag lweny kendo jolweny mana maroteke. Awacho ni wasiki moiko ni jolweny maroteke, Nyasaye biro nimo kode. Ing'eyo chandruokna duto kendo isendikogi e kitapi. Pi wang'a bende isekano. Chieng' ma ywakni to wasika noringi, kendo ang'eyo ni Nyasaye ema konya. Haleluya. Sa oromo mondo wasikwa oringi. Ndiki nang'eyo ni Nyasaye ema konya. Awacho ni adiera. Koda in gi pesa mamol koula, kanyo onge konyruok. Nyasaye ema ondiki ni ema konya. Nyasaye e jakony. Nyasaye manyalo kelo pesa kama pesa onge, mane jakony. Ondiki wacha kanwo. Kendo ang'eyo ni Nyasaye ema konya. In bende som koda muma mar Ruoth ema konyi. Nyasaye ema konyi. Kata kawuono yiena mondo imak kama rami nikech Ruoth osebiro mondo okonywa. Andika wacho ni ka waywak to wasikwa biro ringo mike. Sa oromo mondo Nyasaye oke wasikwa. Ang'eyo kaka wasigu manyi, moko oselaro kodi lo. Kawuono Nyasaye osewuoyo, biro ringo ma gike. Moko oserano nyithindi, moko osenego kothi morwako e piny ruodh jomotho. Andika wacho ni ndalo ma waywak ne Nyasaye to wasikwa maringo mike, Nyasaye biro keyo wasikwa. Ang'eyo ni nyaka kawuono mayalo ni nitie dhako moro ma jachien oriembe ode gi thuon ma chwore ok dwar. To ok dware gi gimomiyo be onge. Haleluya. Nikech jaode odonjo e chode oyudo dhako moro moti ma mukong' ma mo ema oloso dende. Otame ni koro ok odwar chiege ma janyuol ariyo adek ang'wen achiel ma pok onyuol. Dwaro mondo alandi ni ni wasiki biro ringo mike. Be ing'eyo ni kama idonje no rach? Nikech jal ma wuondi nosetero yawuot mon e maram. Moe matindo biro mako pak e thunde, to thunde chung' ka machunga. Haleluya. Awacho niya, e kinde ma waywak, wasikwa biro ringo mike. Wan nyaka gi mon wange polok. Okia ni mano jaode. Awacho nondike Muma, e kinde ma waywak, to wasikwa biro ringo mike. Apako Nyasaye. Nyaka kawuono man kani wan gi ng'ato mok nindi e ode nikech wasigu manye. Ndiko wacho ni kinde ma waywak ne Nyasaye, to wasikwa biro ke. Nimar ang'eyo ni Nyasaye ema konya. Sa oromo mondo wasikwa oringi nikech wan gi Nyasaye ma jakony, jal moikore mondo okonywa, Nyasaye moikore kata sani. Ruoth dwa konyowa tinende kuom wasigu mosebiro. Sama yalo ni nitie joma nigi wasigu ma kata taya ok sim e ode nikech jochiende chiene. Ndiko wacho ni ndalo ma waywak ne Nyasaye to wasikwa noringi kendo noke. Nikech Nyasaye ema konyowa. Be idwaro kony moa ir Ruoth Nyasaye? Nyaka sama yalo ni wan gi jomoko man gi nyithindo, nyithindgi ringo aringa, dak mana e thim, nyithindgi jachien omako, olokore rourini, eh? Moko olokore chamo pot rabolo e pipa, moko bende choko ra. Winji, kinde ma waywak ne Nyasaye, to wasikwa ringo mike, wasigu ringo make. Wasikwa ringo mike. Be nitie kama pek dwaro mondo imi Nyasaye? Be nitie kama pek mok inyal? Iselame pile, isechuchula pesa ka jodolo lamo ni koni or pesa ma kama ang'iew go gima kama. Ah ah, mano be ok adwa donje kodi. But be nitie kama pek midwaro mondo Nyasaye otimnie ono moro, Nyasaye otimnie ono moro. Nikech ndiko wacho ni ang'eyo kendo ang'eyo ni Nyasaye ema konya. Be iwinjo ka in gadiera ni Nyasaye dwa konyi sani? E kindi gi wasigu mochiego wang'e, wasigu ma tong wang'e muoch kuomi ka wang'e otimo remo, wasigu ma wacho gik maricho kuomi, wasigu ma medo wach kuomi. Sa oromo sani mondo Jehova okonywa sani mondo wasikwa oke. Kinde moro ka piny nyiera piny gona sibuoya aonge kata ot apako rabi wuod Nyasaye mangima. To nawuoyo gi Nyasaye makoni kawuono to wasika nyaka ke maneni kaka Nyasaye. Nikech in e jakonyna, in ema ikonya. Muma mar Isaya wacho nang'eyo ni nitie ng'at mayalo bucha kare. Ng'atno nie polo, jal mayalo bucha kare. Kendo pokna ni e lwet ng'ano. Ok ing'eyo ni nitie jal manyalo yalo buchi kare ma kata nyuol oringi. I, kata oriembi e kambi, koda tich orumo, koda ohangni wach, to nitie jal manyalo yalo buchi kare ma pokni ni e lwete. En Ruoth Jehova Nyasaye ma Nyasach polo gi piny. Jal ma ok ng'ad bura gi migundia, jal ma onge gasoya mochamo. Donge ing'eyo ni e piny ka nitie jomoko ma kata dhi mondo ondiki tich, ka in dhako to en dichwo to odwa ni obed ubed kode achiel eka ondiki tich. Nyasach ok chal kamano. Nyasaye nyalo dwaro mondo ondiki tich nikech ondiki ni en moyalo buchi kare to pokni ni e lwete. Be nitie ng'ato madwaro pok mondo owuog e lwet Nyasaye? Andika wacho ni kendo ang'eyo ni Nyasaye e jakonyna. Be idwaro e konyni mondo owuog kuom Ruoth Jehova Nyasaye ma Nyasach polo gi piny? E Isaya makuot gi wiya no wacho niya, ni chon nawacho ni atiyo matek kayiem nono to onge gima ayudo kendo naketho tekra. Haleluya. Gimomiyo ibiro ywago tiyo ne Nyasaye nikech itiyo kama rach. Kama ok inyal reach your destiny. But an ka mondo awach ni wan gi Nyasaye ma destiny changer. Nyasaye ma chenjo gik maricho. Jal ma nochier sibuoche. Tine Nyasaye kama inyalo reach your destiny. Yani Kama inyalo chope, lekni inyalo chope. Kitiyo ni Ruoth adwaro mana ot, ot kende, titiyo ne Nyasaye kama kare. To nyaka ine ka Ruoth miyi odno. To nitiere kuonde moko miboli abola pesa. Ne nitiere Nyasaye ma ka ng'ato tiyone to timo gik malich. Jal moro nogona sime ni pasta, adwa ni ikonya. Ang'o? Ni nitiere pasta moro moyalogo nyokonwa mondo waorne siling 20,000 nikech nyathiwa nyocha olal. Jali kolal ok wuo kodwa. Ok iyienwa mondo ikony. Akoni ne, mano between you and he and him nikech an ne ok iorona pesa. Dine iorona pesa ne kimakona bura. Nioro ne ng'ama chielo. Koro mano kes mok anyal yalo. Mano tiekuru kode kucha. Apako rabi. Inyalo oro giri kama ok inyal chope. Lekni ok inyal chopo. Bende kama ok inyal yude konyruok. To kichomo Nyasaye maduong'. Mano omiyo yanda wacho ka ni non kama ileme. Ondiki ni ok ne joma luonga ni ruoth ruoth ema nodonji. Mm -mm. Mana joma timo gik ma wuoro me polo dwaro. Koro ok te mayalo kaka yalo ni iparo ni jogo teri ka Nyasaye akweri. Haleluya. Roho maler mondo okonyi. To Roho maler kosekony kionge Roho to Nyasaye omiyi lek gotieno. Kama kikome kodhi to nyalo timi ke. Muma wacho nang'eyo ni ng'at moro nitie polo mabiro yalo bucha kare kendo pokna yaye pokna mana nie lwete. Mano Jehova Nyasaye madiera ondike niya, nyaka ibed e kanyakla mag joma sayo ruoth gi chuny mar adier. Joma chama nja wacho ni nitie kanisa moro mano nyako auchiel to nyako ne giketo mondo gi mondo ogol ji e Nyasaye. Emomiyo jo Nyasaye dwa ni walem seche te nikech aye yom yom, aye yom yom. Jachien biro kawi e dakika matin matin, ok onegi okawi ka idhi tiyone. To sama ne agolo jachien, mano wach machalando. To jachien kona ni kwanza wewe ndio umenifanya nikuje kwa hii mkutano. Tape ni mimi umenijuaje? Tunakuonanga kwa kioo. Ati wewe ndio unaitwanga pasta, ati wewe ndio unaomba sana. Tumekuja kukufunga na nyoka yangu nilitoa mlimani nilipoenda kuomba. Adwa na wachi ni sani. Kaka jodevo lemo, kaka in bende ilemo. Koro lambi nyaka pogre. Ok adhi adhiya ramuth. Nikona ni thuol mitwego jo kanisa kod an. Kanisni ni no ore mondo otwe kanisni. Jakanisa bed macho ka jachien oselor gi mirima mager mondo otwe kanisni. Pachi mondo elre, pachi mondo yawre. Weyie wadhi adhiya hola ba wadha yomo miyoro ka ji ogo chonge piny. Manye Nyasaye moro ma Nyasaye jachien osebiro kolor gi teko mang'eny. Ndiko wacho ni lich lich ne joma odak e piny nikech jachien oselor gi mirima maduong'. Nokona noneno e kiyo ni an emiluonga ni pastor ni ati wewe ndio unaomba sana. Takone ni wewe ni nani? To nyisa nying mok abi fuloni. Tapenje ni mawuoyo koda ni mangima koso motho. To kane niko kusimuni. King'e Kiswahili to kusimuni ng'e kuma nitie. Apako rabi. Wach mane ochamo chunya mane litna ni gima nie kusimuni nyalo biro mondo oketho teko Nyasaye mating'o. Nakoni ni leo utaona Yesu ni nani, si mimi. Uta Yesu, utaona Yesu ambaye alinikomboa ni nani na utakuja kumjua. Because the work is not mine. We have the honor of the work. En Nyasaye maratego. Tich ok mara. Tich ni e lwet Ruodhwa mane owara. Jal mane ochiera dier jomotho. Jal mane ochango iya kootore. Jal mane onego na ajuoga. Jal mane opudho na nawi. Jal mane owara katin. Moreso od mama lwet wasigu. Jalno ema tich matiyo ni e lwete. Nowachona ni tich mitiyo ok mari. Tijni mara. Haleluya. Mukona ni sa asaya midwa tiyo tijni. Dwar tiyena mondo abedi an Nyasaye. To ok ibi chandori, gik moko biro matimore nikech kasebet. Koro adwa nanyis chunja te ni there is power in the name of Jesus to break every chain. Even today, the Lord is ready to break every chain in your life. Why? Because our Lord is the master key. He is the chain breaker. He is the devil destroyer. Awinjo kadwaro mondo walem kodi, akia gima pek e chunyi. Midwa ni Nyasaye otimni. Wagoyo erokamano Wuoro Maler. Nying Yesu Kristo nigi teko. Andika wacho ni nyingno en nying maduong' moloyo nying te. Aketo kuom janeno momako TV. Aketo kuom janeno momako chandruoge. Aketo kuom janeno ma pi wang'e chwerno. Nying maduong' moloyo nyingno. Achiwo ne jal maywak ma chandruok oromo, ma tich ni orumone, ma nyuol otamo. Haleluya. Ma nyithinde ran. Aketo nying maduong' moloyo nying te kuome sani. Ma chandruok opong'o. Ma kaka ochiem onge, kaka ogedi onge. Nyasaye maduong'. Aketo kuom nyathi ma nigi certificate to tich otamo. Kuom nyako mosechopo higni mang'eny to dichwo ochamo. Kuom wuoyi mawuotho to tich nyombo otamone. Nyasaye achiwogi e lweti. Nikech Muma wacho ni lweny ni to koro ok owinjo wakedi. Nikech lweny en mari. Koro wachiwo ni lweny mondo ikedi. Ked lweny moro amora ma ok wanyal kedo. Nyaka wasikwa mamanyowa gotieno ka piny olil. Nyaka mago mamanyowa ka chieng' rieny. Nyaka mago maloso bura nikech wan. Nyaka mago madwaro ngimawa mondo wabed missing people. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Wuo teko te. Wuo chunje te. Nyaka moloso plan mondo onegwa kuom nying Yesu ja-Nazareth. Chunje te mag wasigu. Awuoyo maketho te. Nyono we bwo tienda nikech ndiko wacho ni wanyono we bwo tiendwa nikech nying Nyasaye. Apaki Wuoro Maler. Itim gik madongo. Duong' gi pak mondo odog ni polo malo. Alami ka iyie e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen and shalom. An mawuoyo kodi an an Nerea Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo ka Uma skul Kandiege. Nyasaye nowara ka ja klas abich ka an gi higa 11. Warruogno osemiyo aneno gik malich ma Nyasaye timo. Wan kod kanisa. Ibiro ta kia kia oko mar town toke kocha Satellite, Rongai, Kibira, kuonde mopogore opogore. Kata ia ma Kiambu, kod ia ma Thika Road, kod ia mana Juja Road, kod ia Mombasa Road. Awacho ni ng'at ma dwaro mondo obi mondo warad kode, wawuo kode kuom wach Nyasaye, otimne deliverance nikech deliverance watimo e kanisa wa kanyo. Kendo kanyo ema warome gi chunje mawacho weche madongo dongo to nikech teko Nyasaye kod mbi mar Nyasaye gologi. Koro lor town, dhi kaw TC, kaw tuk tuk materi City Stadium, lor City Stadium, penj Kaloleni Social Hall, ibiro yudowa kanyo. Ibiro neno gik madongo ma Ruoth timo, kendo Nyasaye biro eloni gik maricho mani kuomi. Apako Nyasaye nikech Roho Maler neno gik mopondo. To ka ng'ato a Kangundo Road, ng'ato a Dandora, ng'ato a Embakasi, Pipeline, Utawala, idho aidha mtoka madhi town, kod ia Machoka kia Ruai kia Kamulu kia kanye, idho mtoka madhi town, olori stadi, penj Kaloleni Social Hall, ibiro yudowa kanyo full double gi teko mang'eny ma Nyasaye oolo kuomwa. Wan wan thuolo mondo wakonyi e yo moro amora. Omiyo Nyasaye magwedho ji mondo ogwedhi kibiro. Namba na ni piny kanyo ikaw mondo igo. Nyasacha mondo ogwedhi. E nying Yesu Kristo. Akwayo Nyasaye nyomiwa kanisa manyien. Ma koro akwayo ne piny duto. Akwayo ne ng'ato ang'ata mochwe kido machal kod kit Nyasaye. Akwayo kuom jo Nyasaye te. Ok ong'ere ni leme kanisa mane. Mano ok adwa ng'eyo. Gima ng'eyo ni awuoyo kuom nyat Nyasaye. Awuoyo kuom ng'at ma chunye nyalo elore mondo okonywa. Pod waonge kod kombe. Waonge, waonge gi tools, yani vipasa sauti, gik makeyo duol. Waonge kod tent. To kata lowo ma wanyalo gede pod waonge go. To nikech wayie kuom Yesu Kristo gi gik madongo motimo, Nyasaye biro kelo. Koro akwayi e bwo teko mar Roho Maler. Ka Nyasaye diwuo kodi mondo ikonywa gero ringre Kristo. If you can be part of us mondo wager ringre Kristo, to yiena iornwa gimoro wang'iew gik machandogi. To Nyasaye biro gwedhi nikech ondike Ecclesiastes ni chwachwa kodhi gokinyi godiechieng' godhiambo nikech ikia mabiro chi nyak mondo okonyi. Koro chwo achwa kodhi nyaka karwa ka, chwoye kodhi, ng'iewnwa gimoro mondo chieng' moro nyinge Nyasaye oting' malo. Ruoth ogo biro chuli, ruoth nogoni tek, Nyasaye nogwedhi, Nyasaye nondiki, nokane odi ni ng'ane notiyo ne Nyasaye. Ok ochuno ni leme kanisa mane. Wan wakwaya akwaya. Gima ruoth owacho e chunyi mondo ikonywago. Osiepna, tich Nyasaye duong', ok tiye gi ng'at achiel. E kona moro amora ma intie, wachni mondo ochopni. Nyasaye mondo ogwedhi. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Shalom, shalom, shalom.